emo mitije machalo kamagi kendo japiny kama chal nade giyawo kembe to kembe gipodha podha Bill. Weche mar conflict of interest ni obedo nikech ok ine ka weche mag conflict of interest gi bedo cases gi yudo kodhi e court kucho to yudo ka case dwa budho higni mang'eny. Onego bed ni punishment bedo ma instant, bedo investigated very fast, to koseyudi ni in gatia ni ne nitie conflict of interest tikawo ni atua mondo iserve as a lesson to ng'ama chielo. Ok inyal timo tenda kama in mitime oversight. Mano onge gima watimo. Ni ichalo ng'ama okawo iketo buch suna ka ne wan kore piny le. Tikawo suna ni koro suna ogo bura mar tieko malaria. Ok inyal mano malaria dhi mana medore. Ok inyal oro ondiek mondo dhi orang ni rombe. Ok nyalre. So joma timo oversight onego wuoge wach mar tenders completely and bedo no yudi ni kata ni in jatelo moyier to yudi ni kambi ni moro or moro ma in go gi interest timo tich the same place kama intiere no onego be ni ikawo ni atua motegno. Gima osekelo problem en ni onge atua mikawo ne ng'ato. And kaka na wacho mokwongo ni ing'e ni kaka koro part mar MCAs iyudo ka MCAs gi tindo keto governors matek kitugo to giwacho ni gibro impeach or gibro keto ni tich bedo matek or ntiere legislations moko midwaro mondo kale assembly kacha ma gibro tamore kalo. The same happen e National Assembly Parliament kacha. Ntiere gik ma ka president okowe wabunge otimo to ntie embe gigege ma jogo bro frustrate gigege mowuok e executive kikele bunge ka mondo kal. Iyudo ka jo wabunge mani kanyo nyalo pingo. So iyudo ka thothne weche ohala ma jogi timo iyudo ka executive bende oluorogi wegi aweya gidhigo mbele ok ginyal stamp authority motegno ni action should be taken against weche makamago. And again ma en gima oseywag for a very long time ni our judicial system okosebedo ka dhi maber and sana gi weche mag cases makawo long. Iyudo ni gimoro oseyudi makosa oseneno en gimoro minyalo tim investigation mapiyo to case no iloro. Tiyudo ka case kaka koro mar conflict of interest iyudo no en gima inya neno and it is evident. Tiyudo ka case no dwa bedo kata mana e court kacha kata higni 10. So inyayo gini imiyo kendo jomoko neno ni to ng'ane ne dong be nomak gi makosa ni to dong wanene koduogo ka kendo be odhi mbele pod odhi maber pesa be koro duogo mang'eny pod jopiny yiera odhi mbele. So I think ni kanyo judiciary emosefailwa and gimbe isebedo ka giwinjo ka giywak ni funding emosebedo ka tin onge kaka ginyal timo investigations e yo mapiyo nikech gionge pesa moromo. Gimbe giywak ni executive frustrate efforts and implementations monego beni gitimo and gi judgment monego beni gitimo on time. Koro aparo ni the buck stops with the executive in both levels of the government, national government gi county government. Executive be gin gi goodwill maber magidwa ni gikony japiny e weche mag mondo katiba oluma kare. Public participation kata ambe kuonde maae jowa mang'eny abedo ka yudo ga report jowa mang'eny idhi tiwacho japiny dhi to wacho jaduong' gweng' chung' kanyo wacho gik modware gweng'gi and so on. To ka report bro duogo mag gik mobedo approved ni itimo kanyo iyudo kopogore gi gima no propose e public participation kacha. To ka tieko Cleophas ing'e ni nekech jotelo moyier gi emonego beni timo oversight. An okane gimomiyo gikoso ga dhi e public participation ka mondo gimbe gibed part of public participation matimore e gwenge ka. In most cases iyudo ka
kata mana MCA okia kata ni nitiere gimoro ni public participation matimore e area ne be ok odwa ng'e be ok odwa chande. So number one, jatelo ni onego bed ni kuong timo mare, then koro gik ma gitimo ka emidhi tikalo kacha, but in most cases ineno ka gimiye wild bath kabisa, ok gichope weche mag public participation, manyiso ni gionge goodwill mar weche mag public participation.